Karamogi nyadhi wakawuono kelo kar dak manyangafu miluongo ni Mudhangari manitiere kar dak ma Westlands boma en mar Nairobi. Wadwa ng'eyo ni kit dak mar nyadhi e alwora machalo kama manitiere e muya mayom, manitiere ji matin, manitiere jok ma ong'e ni nigodo e dak koni. Wadwa neno ni kit dak margi chalo nade biwari. An maber. Asegano biro ka higni gote. Machiegni. Ero kama na inya. Adwa mana ni mondo mi wachak gi ka. Mondo ing'isa ni ang'o matimore mana kidonje dhot. Koro kama wantie ni kisedonje dhot to dhoudi wa mokwongo kineno watimo smart locks. Inyalo lore. Inyalo lo. Okay. Inyalo yawe gi fingerprint, inyalo tiyo gi audio, kata inyalo tiyo gi key. En smart lock, moluongo ni smart lock. Kasto kidonjo to wacho ni kikidhi mataka inya. Sami wacho nyalo yawe gi audio, nyisang'o. Inya wuoyo to oyawre. Oh, koro inyalo sete mondo kowinjo duondi to yawre. Ochalo simu ma kiketo wang'i to yawre. Okay. Yes. To ka in gi ot, nitie kamera be, inya neno ng'at manie dhot. Yes. Okay, kamera ni kanye? Kamera nini ka? Mae kamera. Koro manyiso ni nena kapok yawo dhot. Nani kapok yawo dhot. Okay. Koro kae wan gi gimluongo ni shurak. Ka koro inya kete wuocheni kidonje ot mondo kik idonj gi ot gi wuoche ei ot, ikuongo iwe wuochni kae. Inya pango wuochni maber kae, malo kuonde gi be omiyi nafas inya kete gimihero. Kae inya kete kaka ka in gi gari tikete keys mag gecheni, gik mitiyo godo saa ka saa. Malo kae ka intie space be inya keto gik moko. Yes. Mano koro ma iluongo ni walkway. Ma koro walkway ni kidonje odi. Kae to wadonjo e sitting room. Kae miluongo ni sitting room kama welo donje. Kae kama welo donje kumi budhe gi wendi. Adwa ni mondo mi itera mos nikech sitting room ni king'iye en sitting oting'o kar bedo to tingo kama ichieme bende. Koro en sitting room gi dining momakore. Koro aneno ka nitiere kabede moko koni. Kadwa ni mondo aretni. Inyalo mana nyisowa ni kabede gi gin mitimo nade. Koro kae waluonge ni dining cellar. Kae wan gi kumoro ma inya kete ka. Inyalo mana chorori machiegni. Ka in gi drinks inya keto gi kae. Kende wardrobe kae wan gi spaces inya keto kata ka okombe, saende, inya pango gigeni kae. But koro ma ok bi gi ot. Mae iluongo ni add-on. Kiseka ot. Iloso kendi. Wanyaloso ni but ibo medo wa pesa moro e wiye. 200,000 to waketo ni but nono ko kidware to bira ka ena korot. Obira korot nono. Koro inyalo yiero. Gimoro amora ma idwar mondo mi obede e korot machien matok dining. Aneno kipedho mesa. Pedho. Koro ma nafas ma ng'ato kete e mesa mar kar chiemo. Ka in gi welo, pedho ne gi mesa ka maber. To uchamo kata ka iluongo ni girls brunch. Onya timo brunch kae maber. Gimoro amora ka in gi welo. To nafas mokwongo aparo ni ka en kama ji chiemo bere nikech kidonje dhot kidonje dhot idomo gi TV kata idomo gi kom. Ino kaka idonjo ni to gima rwaki en mesa mopedh maler kabisa. Kora keni wadhi e sitting room kosa keni wadonje balcony. Aparo donje sitting room mokwongo. Wanya chako kia ka chiemo to koro wan gi kar budho. Kubinya ywe kineni TV kata kuse chiemo tugo mbaka. Koro kae wan gi living room. To living room kama biro kamae. Koro e living room mai TV wall waluonge ni TV wall palette. Kakinene ni te obiro gi ot. Ma en tiende ni en standard. Nyaka TV stand ma piny ni ma be biro gi ot. Matiende ni koro king'iewo ot Pandora ka nyaka ibed gi TV mar 100 inch. Ok ketni. Ok ketni ni wang'i neno kama ritin tinyalo diye. Ok inyal diye ma standard.
Manyiso ni koro kibiro gi mari moro mineno gi wang' achiel cha. To wang' odong' mane die. Onge kaka inyalo fixe. Onge kaka inyalo fixe. Manyiso ni kidwa ka to TV ma nyaka ibedgo en inchi 100 nyaka romo gi inchi 100. Gimomiyo nyaka obed kamano ni gini biro koseket kama. Manyiso ni kang' ibiro gi mari mi ineno gi wang' achiel. To dhi liero. Kata nyathi nyalo war kode piny. Omiyo en sama ibiro kode set. Kuonde modong' gibi manyo gimi inyalo kete koso gigi obirogo. Mago imi mana spaces ma inya timo deko, gimilongo ni deko. Inya keto kaka buge, to nitie shelves moko kanyo bomi. Inya keto anything mineno ka berni mondo bede mbele kae. Erokamano. Koro ka wawuok ka kombe gi gin kombe mabeyo nyaka ng'eyo ni kom to ng'ato nyiewo. Nyiswa ni magi iyudo Kenya ka. Koso nyaka icherrie pinje maoko. Kinyalo bedo mayom kama. Kombe gi wagolo gi e pinje maoko. Gibedo imported from China. Koro kombe gi gimoro amora minene ot ka obedo imported from China. Onge gima wang'iewo locally. Matiende ni wamanyo quality. Mondo wayud quality maber, igolo gi loka koka gichop koni. Yes. Kapok wadhi mabor, aparo ni Kenya kae nitiere kaka iketoga TV, kama ikete TV ni osebago ji mang'eny ahinya. Kendo wan ka jo Kenya yudo ka samoro ka chilo wuok to nitiere ute masani nyalo wuotho to yudo ka mane uniform samoro kineno ka ng'ato go picha kata kikia ni oja Kenya tibiro ng'eno ja Kenya kalore kako pango TV stand mare. Style ni en style inyalo pime nang'o kobedo gi modern kata bedo ni ji ng'eny kode kata berne bedo gi TV stand mopange yo makama. Bern mar TV stand mineno kako keteni omi space mang'eny mar timo maber tindo ero keto urembo mang'eny mamiyo ot bedo mamor, ot bedo lively. Koro mwatimo kagi mana mar nyisi kaka inyalo loso odi mondo bed maber to kik obed busy. Seche moko waketo ga TV stand kata TV wall palette manigi a lot of details, lakini wami luxury nyadhi kaka waluonge gi jodholuo, wami nyadhi wanyisi kaka nyadhi oken loud to boken ni en simple but elegance. Koro Pandora wami simple but elegance. Mana kami mako kar nyadhi no nitiere gimoro magolo okadachi no golo iro. Nitiere arif moro mamit mawuok e gini. Berne nang'o e bede yot. To inyalo wacho ni embe obiro koso ma to koro style ndi mineno kama mondo miyoto ong'we ng'ar ikete kanyo. Ma ok bigi yot to wadende ni humidifier. Koro humidifier kisekete kama electronic bantie moko electronic. Koro otiyo gi stima. Koro bang' dakika moko matin to golo iro makelo suya mamit e ot. To onya serve ot te. Erokamano ahinya. Aparo ni koro wanyalo dhi ka jikon. Ne wasewuok e dining, waseneno sitting room. Koro terwane e jikon mondo wang'e ni ot Pandora ka ng'ato odake Kinyadhi. Nasenyiso umae Mudangari Drive, Westlands. Ng'ata biro ng'eyo ni magi jomonyalo. Onyiso omiyo en style kata en kit ngima mar jogo ma ok dwa daka ngima. Gidwa dago ngima e okang' machielo. Wadwani mondo mi wadonjane e jikon mondo wang'e to sami bete kom maber kendo suya mamit chami chiemo wuok kanye mondo koro ma e jikondwa. Jikondo ka kinene ni oduong' to waluonge ni double sided. Matiende ni wami kor tich koni, nitie kar tedo koni, to nitie kumoro koni minyalo time gigeni kata kaka ng'ado kitungu, inyakete gigeni koni. To jikondwa ni obiro kwa keto ni 5 burner kuka mar itedo di bich nyadichiel. To wami nyaka mae magolo ni iro, koro iro pong ni ot. No kanyo nitiere gik mang'eny. Koro sama itedo ka tok ni iro pongo ni ot kata kichielo omena. To nitie kuma iro wuoke gi malo ka odhi oko bed ni e ot. Koro ma konyo golo suya gi iro. Ng'eni luongo wach mar omena na maparo wach moro sebedo ka timore ni wacho niya jomodagie apartment manyadhi kama ok onego bed ni chamo omena. Debe ni gima golo iro ni magionga ga omiyo tok tedo omena to ot dubo omena. Kendo koro
kar nyadhi kama nyaka ibed gi gini omena to wachamo apartments gi omena watedo kendo wachamo but koro gini konyowa omena ok chan jirani ok pong'ot ero kamano kuka nitiyo gang'o tiyo gi stima kuka nitiyo gi stima gi gas be koro nitie kama inyakete gas ni wamiyi nafas maduong' kae inyakete gas koro gas ni ok neno oko obedo kar pondo miyo jikon en gima opangore manit maonge gima nyalo tuomo tiendi onge gima nyalo tuomo tiendi kuondegi be wamiyi space inyakete kaka sufria kaka cooking pans gi inyapango gi ka maber o kaka moro mane wapange orak ka wan dala ma orak manyasani to gimiluoko go sende uonge go koro kae wamiyi gimiluongo ni double sink koro double sink in gi sinks ariyo kuonde minyaluoke ariyo kae iluoke to kae ilepe aneno ka tap no bopogore inyalo mana tang'onwa kaka otiyo tap be wan go kama modern en tap mi inyaloke onyakonyi koni gi koni to inyaloko kata kitime manisa ni onge pi but mae nyasani mae tap flexible ken moro ma ochung'a kar kende cha tap luwi kumidhiye kumata kumichike kumodhiye kabede ba moko gi mana kuonde mikene mago mana kuonde mikene wadonje wach mag stima kara masinde mopogore mitiyo godo e jikon koro odni obiro gi microwave to obiro kodo gi oven magi biro gi ot but wabomiyi mana nafas minyakete double door fridge en fridge mayawore dhoudi ariyo dichiel kuonde modong' en kama itiyo go e kano mwandu koro mae mwaluongo ni double door fridge kamae kako bedo tinyapange gigeni mang'eny kae owacho ni ka to kamara madhot achiel cha odhi dong' kochung' e diere koro emomiyo kwawuoye nyadhi dhot achiel ok nyal romo ka ma nyadhi matiende ni ierori ikawo gima nyalo savi koro double door mane nyasani mane trend ma ji timo sani nikech wachiegni gi balcony mar jikon inyalo mana nyisowa ni kae kar jikon waseng'iyo wechego te aneno ka nitiere dhot moro koro dhodni ma koro in case ka in gi house manager mwalung kata kaka ng'ama konyi e ot onyalo access ot kodhuluo dhodni koya oko koro madok oko kuma ne waaye to kae waluongo ni utility area kae kuminyaluoko lewni ikete wash and dryer mari in gi sink kae sink moro be in go kanyo koro ka iluoko mana lewni mae obiro go koso ng'ato ka ng'ato bi gi machine mare but my standard space mane standard koro manyiso ni ok onego bed ni bed gi machine moingo mae 9 kg okay inyalo mana nyisowa ni balcony ma kae dhi tang'o ang'o gi oko ka in gi ka wabo bedo gi central garden moro bo bedo e diere ka koro balcony ni mar kumiluoke ni gi jikondi ibo bedo ki face mana garden kae E odiochieng' mar Sapothith, waparo donjo jawarwa Jerusalem ka irwake gi mor. Kata obedo ni noikore ne chiwrenwa kaka misango. Jumapil mar Sapothith, riri kodwa e Injili kalo ka wayawo chunywa kendo wabolre ka wawuotho wuoth hera, chiwruok kod geno. Injili kalo Jumapil ka Jumapil kochakore sa 12 okinyi mana e Ramogi TV. ma e bedroom mokwongo inyanyisowa ni mae ber gi ang'eyo ni samo ugedo tunge ni ber gi nyathi koso mae maber gi nyathi matin koso maduong' lure gi kako chiegni kuma janyuol linde koro ma bedroom wa mokwongo koro e bedroom ka ma bedroom mar nyathi to king'iyo theme ma watiyo godo ka ma mar nyathi mawuoyi wanyawacho ni mar nyathi mawuoyi because
nitie horse riding ka thim en mana mar nyathi mohero riembo horse. Koro mano be nyadhi. Bigeni riembo horse ok en gima kamae. Dwaro ng'ama nigi nyadhi, ng'ama nigi pesa. Koro kakunene kama bedroom ni be biro gi wardrobes, in gi kama inyaka ni lewni kae, space bomi maduong'. Gin very generous gi space to kata styling, wami wooden flooring. Mamiyo koro bedroom ni bedo ma warm to bedo ma very comfy. Kaso king'iyo dirisha kanyo be watimo iluonge ni floor to ceiling windows. So the floor to ceiling windows miyo ler madonje ot bedo mang'eny kata kiyawo stima to in gi ler moromo. Iwacho ni ok en drisa matin, keto drisa maduong' ma malo nyaka piny. To manya karamo gi nyiso ni nyaka bende bed gi pesa maber mar curtain, nikech en bende curtain makoro idhi gole e roof nyaka chop piny eko neno maber. Pero kamano nyathi ma wuoyi ni ere kako konyore? Wan gi bathroom ka, kendo fixtures mag bathroom kae gin standard. Kakinene kama e kako obiro. Obiro gi kioni kae, to in gi space minya kete gigeni mag luok, shower gel, gimora mora modhini. To in be gi space ka sink, wardrobe be in go kae, minya kete gigeni towels, ka be in gi space. Kasto kae wan gi kuminya luokorie. To nitie shower maber, iluonge ni rain shower. Mae olo pi. Ochwe ka koth. Ochwe ka koth. Koro wan gi mano be, mamano is standard. Kakineno be kar luok mar room mokwongo ni en kama e kako biro gi fixtures gite. To kasto gima ber ahinya momiyo bathrooms wagi nya bedo standard gi nyadhi. Kiduogo kama to ibo fwenyo ni ng'enyne drishni wa mag cho bedo ga mana matin. Lakini ka dirisha wa mi are malo nyaka piny. Majene ni in gi lighting kata in e cho to ler, yani ionge shida. Kata kodi wiro wang'i ng'eni koro kanyo sami iwiro wang'i nitie kama nitie mudho ma kiwiro wang'i e ot tineno ka iwiro matin. Kidhi oko tiyudo ka koritar saidi. Omiyo mae biro gi ler moromo ma kaka in e ot e kaka wang'i nenri oko. Koro mano watieko kama nyathi ma wuoyi dake. Aneno ka tiles bende chanore rachar gi nyadhi dhi kamoro achiel. Rachar kende. Nyadhi ok dhi gi kala mopogore. Kik wabi gi tawel marateng'. Ero kamano ne nyakora mogi winjo kendi. Wawuok e bedroom ma nyathi ma wuoyi. Wadwa dhi e bedroom mar ariyo. Ok ang'eyo ni en mar nyathi ma nyako, wang' ne jalony lernwa kata ka wadhi e bedroom mar jonyuol. Ma bedroom mar ariyo, to bedroom gi kifwenyo kata kirango maber, room ka room nigi theme ne. Koro ma be pod nya bedo either room mar wuoyi kata nyako. Nikech king'iyo kaka okete en mar architect. Koro architect nya bedo ng'ata, nyathi ma nyako kata nyathi ma wuoyi. Koro ma ng'amohero goro. Ng'amohero goro. Obiro gi mesani? Mesani to kobigo, magi be wa import kwa China. But kihero gimoro amora manie odni kakinene ni, to wanya miyi quotation. To iwakelo nigi, wa import nigi kwa China, to waloso ni mana kakinene ni, e kaka watimoni. Vero kamano. Koro ma bedroom mar ariyo. Ma bedroom mar ariyo. Chone gi bafne chal mana gi mane waneno kocha. Waneno mokwongo. Ero kamano. Kamikane lewni bende nitiere. Nitiere. Koro mogi aparo ni koro ng'enyne sama ji ng'iyo ot gima bende chuno ga en kuma jonyuol ninde. Jonyuol ma gin weg pesa dwani mondo mi ginindi maonge wasiwasi. Emomiyo iwinjo ni iluonge ni master. En kama koro nitiere comfort moingo mane moko ka nitiere. Kama wadonje ni koro e master bedroom, kendo geno en ga ni master nigi gik moko mabecho gi nafas mang'eny moloyo bedrooms mamoko mane wasedonje ariyo. Koro ma bedroom mar adek ma en mar jonyuol. Wadwa neno kaka bende koro ondise e yor nyadhi. Kendo aneno ka kata mana pinyne, kata mana king'iyo gik mopedh piny gi kit wuoche manitiere, adiera nyiso ni ka opogore. Kendo aneno kolach mohewo ariyo moko ka. Adwani mondo mi thuolo kendo mondo mi iterwa ni to mae inyalo describe kata inyalo pake nang'o? Anyalo pako master kae e kumi wacho ni gimora mora
tiekore kata gimoro amora timre. Weche duto, plans duto timore ka. Koro ka nyaka wamiu space. Ndalo moko dawa nonyisa ni kimanyo ot to bedroom kaka master onego bed maduong'. Kech kae kuma gorruok ng'eny gimoro amora nitiere. Hera be nitie. Koro kaka walose ni ma kitanda mar king size. Ka koro nyalo fit king size to waloso ni go maber to waketo ni nyaka kuma jaber minot. Nyalo wire modhine, opang modhine go kanyo maber, onyalo timo makeup. Koni bo waketo ni kar dichuo, ing'eni joma chuo onge weche mang'eny. Mana matin tu ogute kanyo to otieko. Kwa donjo iye koni to wan gi gimiluongo ni walk-in closet. Koro walk-in closet kae kumikane lewni. Manyiso ni kuonde moko ka ne wawewi kabat miyawa ma kabat ma koridonje. Ine sitting room koridonjo e kabat. Ma nyiso ni koro nafas mar lewni oketni malach. Idwa nyisa ni koni e kor miyo. Nikech aneno kiyo moro kanyo lakini ang' naweni mondo inyisa. Koni nyabedo kor miyo, koni kor dichuo, but nafas to ng'eny. Inyakete kumumi nafas ng'eny, inyakete lepi maber, mipangi lepi maber, mokuywaru gi ng'ato. Kila ng'ato nigi space ne. Ero kamera nyaka wawuok e closet, walk-in closet. To wachomo kanye. Koro ka wachome bathroom. Bathroom ka koro wami gimilongo ni ma bathtub. Ma ilongo ni bathtub. Koro ma biro gi ot. Obiro kama iyudo bathtub kuminya bede tininde tipong'o pi ti relax ka in gi stress tiparori inya bedo. Iwacho ni bathtub kanye binya some. Aneno book. Inya some, inya madho wine ni kamos ki relax, okidwa stress. Aneno ka en gi remote. Koro remote ni ma mar cho. Chowa ni en smart toilet. Smart toilet tiende ni sani to okwa fixe, but tiende ni sami biro to owuom ni seat bedo mawuom ok obed mang'ich. To nyalo luoki. Kisetieko adwani mondo Belinda, adwani mondo wabi mos. Nikech ing'eni weche mag nyathigi samoro ginyalo tami nikech kiwacho to nyalo luoki to mano cho. Koro ki ikete to omuro wicho kanyo. Koro kibete gino to ok obed mang'ich. Koro kisekete on to omuro wicho kamae ok obed mang'ich. To kisetieko kwanza sama ibiro ni idwa tiyo kode. Dong ineno nitie nembe ni maringo ka magi manyisi ni omuro ni cho kama already en on. Matiende ni kichopo machiegni to yawore kende. Kosetieko yawore tede tibedo titieko biashara ni. Kitieko to oluoki mostimi motuoi. Kisetieko in mana mawuok tidhi. Ka okwatie gi tissue. Koso kuomero ni ema ditie. Kuomero ni ema ditie di tissue, but koro choni timoni gimoro amora nyalo bedo maber gi dewa man dala. Iwacho ni pesa ok ber, pesa ber saidi. Manyiso ni choni ng'ato ok ochuno nyaka iyweri kendi, inyalo ywei. Koro in itiyo mana gi remote nyise ni tieko, koso ere kaka odhi ng'eni tieko. En kise switch on to ong'eyo. En ong'eyo, kichopo kamae, ong'eyo ni isechopo idwa tiyo kode. Koro in kitieko to chako olorore. Ok onyal wang'i. Ok onyal wang'i. Kae taparo ni chal gi mamoko ka. Nafas mar drisa, kendo aneno ka ber drisa ni en drisa mabor adier, lakini ng'ama ni oko ok nyal neno ng'ama ni ok nyal neno ng'ama ni oko. Omiya ler. Pero kamano sani ng'eni koro aneno ka gima chako bedo expert nikech isewuotho kode gi koro awinjo kaka gidhi. Ka be wami sink ariyo. Koro nitie kar dichuo to nitie kar miyo. Kuondegi be nitie space minyaka ne gigeni modhi mago kuondegi. Koro in gi enough space e bathroom. Koro kae onge lero. Ng'ato ka ng'ato ong'e kore. Ng'ato ka ng'ato ong'e kore. Ero kamano ahinya. Waneno thuolo ma ng'ato nyalo bedo ka yueyo nikech samoro nyalo thung' gi bede ot kata samoro in gi welo ma bende idwa ni mondo kaw yamo. Koro inyalo mana nyisowa oko kae kaka chal. Aneno ka en nafas maduong' ma romo gi sitting room kachiel gi dining. O run from dining nyaka sitting room. Manyiso ni en nafas malach.
Koro ma balcony wa, to balcony wa en 1.3 meters. Matene ni en balcony maduong. To balcony wa king'iye maber en curved. Matene ni mane design. Ng'enyne wayudo ga balconies ma straight kama. But koro wan wabiro gi design moro wakete ni en curved. Koro ka maber ahinya. Ka mi space, inya timo barbecues, inya keto kata kaka, inya pidho kata kaka yero plants kai, inya keto gik mang'eny, inya keto kata kar yweyo kata kuma nyithindo nya tuge, in gi nafas kai. Kuonde ka inya timo ka in gi welo, ka inya keto kata buffet, kaka wan ma kaka joluo wahero keto Rwako inya rwako welo. Jo in-laws ka. Kai tutime nyasi maber. To koro ka in gi balcony ka, to in gi views. Waluongo gi ni views. Koro views magi gina commercial along Mudhangari ka. King'iyo kocha in gi ABC Mall, magi gina commercial. To ka wan gi ndara. To ndara ni okena busy road. Mandara mana gokinyi ka ji dhi tich to godiechieng' ibonjo ka en ndara mokwe onge koko to ina gi greenery view around Mudhangari en greenery view to lag Nyadhi bedoro mana kumokwe kumolni moya maler mowuok e yiende kende ma yudo Nairobi te. Ng'eni wan wakalore gi ot after ot. Omiyo kake naparo ni security mare ben nikech kata ng'ato chikore ka to pod ok olwar. Odintiere gi nafas kanyo. Kamana nyako ramogi. Aparo ni kama wachope ni nyalo miyo pachi par kumidake e boma ma Nairobi kae nikech mae be pod wantiere mana Nairobi kendo pesa ni mabiro nyiso ni en kanye midage. To akia ni jalony ang' ne nyiswa ni to poni in gi milion adi madekeli ka kata poni joma ni kae inyalo ng'iyo salary ni kata ng'eni pesa mane ma in godo mar mondo mi iyud ot mar bedroom 4 maketi machiegni tiwuok ka paro ni wino kiwuok kae to nitiere apaya maduong' mano ma Westland mane apaya madhi dala kiwuok Nairobi to koro kochuno nyaka idhi e boma manyiso ni wuok kaka kiriro dhi dala mano bende nyiso ni kiwuok mondo mi dhi town en thuolo mayot to aparo ni samoro kisebedo ng'ama nigi nyalo mopogore tidwaro kama keti kama wuoth mari bedo mayot wadwa ng'e ni to ng'ato man gi pesa di ema nyalo mondo mi odag Mudhangari. Koro kae kaka Pandora wa offer 2, 3 and 4 bedrooms. Koro kwa chako gi 2 bedrooms already waseuso but wadong gi udi ma 3 bedroom gi 4 bedroom. 3 bedroom chakore $1,24,000 nyaka $1,28,000. Koro kaki do kidwaro ot mamalo kabisa to koro in mana ituge $1,28,000. To koro kwa die udi mara 4 bedrooms. 4 bedrooms to koro kanyo wane 33 million to 38 million. Koro luwore gi floors. Oidho kaka floor idho. Kikawo mapiny to in sawa. Kikawo malo bentie beche. Manyiso ni muya mamalo pogore gi mapiny. Ok opogore nikech wan kae kaka first floor marwa in kaka normal 4th floor. Nikech ka be wadhi bedo gi gimiluongo ni mall. Matende ni it's a city within a city. Kine odi tinyalo or piny ka ine mall isechope duka ikaw gimidwaro tiduogo. Ka be ka dake to dayude skul mar sirikal. Skunde sirikal. Alwora waka to wang'eny gi international schools. Nikech sore ke beda joka. To finya kimany mar international school. Mar international. Ero kamano kata dhi mabor. Ot miluongo ni apartment ni ok ang'eyo ni gidhelua nyaluonge nang'o mak mana ng'eyo ni gin orofni moko bocho moko ok bocho ahinya mak mana nitiere kaka ji nigi luoro ni sama wang' asenyiewo ot manitiere e apartment kata ma wakiko gik mang'eny gi joma moko ber ne chalo nade to poni koro adwa dok dala to nasekawo omenda maromo kamano maketi e apartment natiere kae gi jalony Daniel mabe dwaro ng'isa ni ber mar dak e apartment dane nang'o. Erokamano Cyprus Okinda. Apartment berne tinde Nairobi, ni tinde ji tiyo gi apartment kaka investment units. Lakini neno ka tinde Nairobi apartments biro mang'eny ahinya. Joma nyiewo apartments sana area kaka Westlands, Kilimani, Kileleshwa
most of them new for investment units, especially for studio, 1 bedroom, 2 bedroom. But kino apartment kama mine 4 bedroom, 5 bedroom, to gento nyoga for family home because idoka gijalo accommodate a large number of people. And then ni wacho issue mare kanga to lesa dwa the dala. What happens in apartment? So normally what happens, apartments siku hizi biro gi milongo ni sectional title deed. So chala gi stand alone kaka in gi freehold title deed or leasehold title deed, apartment biro gi what is called sectional title deed. Ba pori nyalo gatiyo kaka collateral in kidwa ka loan e bank. Ami nyalo usa kaka other property. But stand alone. Kaka jalo nyija ngiso ngato mondo bed motang nango samo dwa ng'iyo ot machalo kamae. Ango magere ma ngato nego beni ng'iyo kapok okao ot machal kamae mar nyadhi no dwa dake mondo mi kiko pesa ne no modh pi. Number 1, kidwa ganyo apartment ma kokigero, what we call off-plan apartments. Mondo bed safe, en nyaka ing'i research. Itimo research ni developer magero apartment, bosetemo development moko. Konyalo yudo ka ng'ato osegero apartment Kilimani, osegero apartment in Lavington. This is the third project motimo. Konya kit be team what is called due diligence. Mano ma miyo ka ng'ato ng'eyo ni pesa na isi in safe hands. Moloyo nyalo nyanyo apartment in a developer mikani, osegero kure to ere previous projects mosetimo bo tieko. So due diligence is the key. Mondo bed safeguarded. Kipimo ot ute mochung kar kendgi gi apartments. Yes. The future mar dak maber kara mar nyadhi nikech kuom thuolo malach nyadhi en bedo ni dak kendi compound no mari kendi gimora mora onge ngami dak godo e nafas medake gin thuolo masani rumo Nairobi. Future kata ngima manyime mar nyadhi ni kanye wabiro chopo kamoro makoro wamuka apartments wadoke ute man kar kendgi koso mae kuma ngima ochomo koro. I think what I can say is a mixture of both because Nairobi is a fast-growing metropolitan area. So apartments matindi gero, pogri apartment megero chon. Tinde kigero apartments tigero what is called mixed-use apartments. Maidoka apartment nigi spa to nigi shopping mall bet and nyaka gi football pitch on the rooftop to nigi swimming pool to nigi convenient shops. Koro mane future ma igero go apartments manyien in Nairobi. But skoro standalone be matindi nyiewo, matinde igero kata developers gitamo gero in what is called a gated community. Such that gated community ni be nigi nyaka all these what amenities man nyaka gi shop gi swimming pool gi mall gango. Koro you don't have to go ni drive di mabor kaka chon jino luor gani ngato dak Kajiado ngato dak Syokimau bor gi town but inde kata mana Syokimau yudoka igero standalone but in a gated community. So the future mar real estate kanyalo wacho ni summary yani apartments will also will improve but koro manaka oket mixed use apartments kaka koro mawantie ka entie gi mall and all the amenities what we do are in apartment. Nyakora mogi ineno gi wangi ma en kit dak mopogore kendo kidak e boma mora mora yiero en mari luore gi omenda ma in godo kata nyalo mari kama nitiere makmana ka en wach nyadhi to gik makamae ema koro nyiso kit ngima mari manyiso ni ok en ngima midaga daga en ngima ma koro iketo e okang' machielo ka kamano adwa ni mondo mi warom kendo chenro manyien chienge sama biro mar nyadhiwa nyinga Simfros Okinda.